E thuolo machalo kamani endi kamoro amora ma intiere, maendi en kidienje mar ariyo mar chenro ni endi, ma en chenro moyiedhi mwakelo ni kaendi e ng'iyo weche goeko mag ng'iyo ratiro kuond manyalo yude mago eko ma bende gin ratichwa e yore goeko mag chik. Ng'eni ratichi kata kidware yude e yo ma chik oyie. Kik yudwar ratichi yo ma bende obam gi chik kata dhi ataro mar chik. Mane omiyo kawuono wantiere kaendi mar mondo mi waler maendi achiel kachiel. Joma nago kagi eki magi joma bende mano ende migawo moko mar piny owacho miluongo ni kituo cha sheria. Madeni koro kanyo endo e kama kichope to en e dag weche mag chik. Gitiyo go kinde mang'eny ahinya, gibende gi jogo mopuodhore weche mag chike. Omiyo ka in gi wach moro amora mathagi ka ang'o tieko kanyo endo ibiro chiwo mago eko ma gin nembni gi mag ong'we yamo gi yore go eko mag tudruok, inyalo tudri kodgi mano ka intiere kod wach moro amora mathagi. Ne wadhi e yweyo kaendi kwa wacho weche go eko mag ng'iyo kaka nito koro chik ere kaka konyo jogo eko ma bende irocho ratichgi e weche mag tulo mag dak. To ka koro waduogo sani di ber mondo mi koro wang'e to koro ma ng'ato koro oseroch ratiche. Makoro aneno ni ng'ane ogo jaode, ng'ane ogo chuore, ng'ane ogo nyathine. Jogi giluwo kange mage mar mondo mi koro giyud resruok, giyud kony kowuok kuom kituo cha sheria kod un kuonde ma untiere. To sama bende koro wacho mano endo, ber mondo koro ing'e ni koro oganda kata gweng' nyalo konyo nadi weche go eko mageno ni githiro dongruok mag weche machalo kamage mag ji keto lweny sa ka sa. To bende jogweng' nyalo report kana agora gi chiega, jogo nyalo report ka police kata ne ogayi moro amora manitiere. Watini koro ka nitiere role of the community, ginyalo report. Bas koro magi te weche madongo mondo mi koro lerno kaendi achiel kachiel gi wuode Kisumu County kaendi mobet batha kaendi kaka jogo mong'eyo weche mag chika. Sama gimoro gore kuoma, aluwo kanye okang' mane nyaka chopi. Mokwongo Nick, goruok mar ot en richo mokwongo, en rocho ratiro. Donge dhako nyaka ade, dhako nyaka go. Ok dhako ok nyaka go. Onge kama chik oyie ni mondo nyaka go dhako. Dong be donge wono ne puonjo ma wuone wadonge ne garungu, arungu tugo diep ma kogo kor dhako to mano baba uno ne oko puonjo no oko luwo yo moriere tir nikech kila dhano ka dhano mane Nyasaye ochweyo nigi ratiro mare. Aya kara wadhi nyime koro mano be awacha kama nendo mondo mi owinjo koro mano be gima nitiere. Koro ng'ato luwo kange mage mondo oyud konyruok. Sama ng'ato oroch ratiche mokwongo mana kaka wachore ga en ni ka in ng'ama miyo achag ng'ama miyo koroch ratichi nitie jok ma nyaka bed ni noneno kata ka itimo ratich kaka nyithindo ma in godo e ot. Nyithindo ma in godo e ot nyalo nyiso gima timore e odi kanyo. Jirani ma udak godo kata kama idake machiegni nyalo ng'eyo gima timore. Nyang'ane ni osiko igoye ga goya sate. To gin gi thuolo mar kawo ng'at ma rocho ratich minodeno magiter e kama owinjore mondo terie mondo dhi onon wach chikegi. Ma kama owinjore en kanye? Kama owinjore ne nitie achiel wan gi mokwongo wan gi ka piny owacho miluongo ni Tesendo Bila. Mano Tesendo Bila man machiegni gi kama ne gino timore no. Wan gi jowa miluongo ni chiefe, ruodhi wa manie kor gwenge kuonde ma watiye. Wan kod offices magwa, wan kaka jok matiyo ne riwruok mag piny owacho. To wang'iyo ratiro mar ng'ama dhano morochi. So jogi te inyalo ringi dhi kuro kidhi wacho gima notimore ni. Wan ka gima kobiro nwa kata mno obila be kitero ne wachno to gibiro luongo ng'at mane iwacho ga norocho ratiro. Ka giseluongo ng'ani to gibiro winjo kon gi kon mondo mi ging'e nang'o matimore. To nitie moko ma samoro ok giwinj kobila kata wan ok wawinj e ofiswa. Gin machalo kaka kama ng'ato hinye wadgi, roch ratichi ma samoro kata remo chwerie, ama samoro tur kata lweti moro kuom ranyisi. Mago gik moko nyal bedo chik ok oyienwa wan bende mondo mi wawach mago e offices meko kata mondo obila owachi. Mago iluongo ni obila biro miyi mna thuolo mar dhi kawo barua ka daktari mondo mi gigo dhi nyaka e doho. Ka gidhi ka doho kuche chonde, doho ema biro dhi ng'iyo ni to ni hinyori marom nade, ang'o momiyo nokelo hinyruok.
koro mano to wawene do kono to mang'eny magi dondruok nikech dondruok bende nitie ma ji odondore adonda baba gi mama jodondore nikech mana gima chako wacho mokwongo mar wach mar chuok mar yuto masani mage ko thothne wathoro ga luongo jogi to wabedo gi kodgi piny to wapuonjogi ni chik wacho ni nyaka imi jogi chiemo, chik wacho ni nyaka imi jogi kwe, chik wacho ni nyaka imigi kama gininde, nyaka imigi thuolo mar kata ka en nyithindo imigi thuolo mar wuotho oko mondo giwuo gi ji, mano iwacho ni freedom mar association to kod bedo ng'at moro manyalo timo gigene mok ng'ato chuno gimoro gi thuolo. So watemo puonjogi mago ma samoro bende ano kwatimoga mago to giyama ka giwinjo wach ma ji odok adoka kanyachiel. Wan kod riwruok ma bende waore ga jogi. Riwruok mwaore ga jogi ka nitiere weche machalo kaka mago, wan kod kata kaka FIDA kuom joma mine, wan kod riwruok kaka kituo cha sheria ma wawacho ga ma mwatiyo godo ni, wan kod Wangu Kanja Foundation, Grace Agenda kod mamoko ma bende wan ga godo. Mwaore jogi kogi kama koro chuno ni nyaka ginene. Mane kaka watiyo go mwalo piny kanyo. Mano ber. Koro ka chaka do kodi jadong Ezekiel lere ni ka koro watiyo ni jogo kuma jogwe be nyalo kawo wach mono gineno ko timre oda gi kinda gi chiega moro mar koko mar tulo samora go ja oda hinyo to ja oda ok nyal dhi owuon mondo ter ripode ka tisendo bila kata biiru. Anyalo wuok kaka jagweng' mondo adhi atero wach ni endi e nyimo bila mondo mi koro kaw chik ka kowinjo. Erokamano ahinya, penjo maber ma amor gi penjo no nikech ing'e ni chik ma wantiego morito wa e Kenya oyieni kaka un jirani ama jogwe mondo ukaw atua ne ng'at ma oketho ratiro mar ng'ama chielo, ma umake ma utere ka polis, ma unyis polis ni ng'ani wayude ka okawo min ode mong'ado gi beti mohinyo, ama osenego min ode, ama okawo nyathine otimone timbe maricho mag njore. Koro un kod thuolo machalo kamano ma chik oyie, mana kaka ng'ata kidhie itimo makosa moro amora ei court to judge manie court no nyalo maki mana gi kanyo maketi ei cell. Koro raia nigi thuolo mar maki kitimo makosa ei OD, matiri ni police, matiri nyaka e od Mano citizens arrest. Yes. Mano yiene. Yiene mano chiko yiene. Yiene japiny mondo maki ng'ato. Omiyo ondiek kaka jaoditi puodo kiweni berber ni makoro in simba marara e koro gwe. Chiko yiene gi okawo gimako ng'ano to gi hand over ne bila machiegni. Tendo bila mantie machiegni. Ema wacho ni koro kiweni in simba marara ni koro inibro mna gocho. Dai koro wacho ni koro ano wade gi ng'ane ng'ato koro bie ka. Ibro kawi materi ko tendo bila ang'ni duok penjo mateke malich mogik. Ero kamana ahinya. Mago ne gin penjo mawuok e weche gi mag tulo mag ji kuonde mag dak e ute mag gi. Ing'eni ni kinde mag Covid-19 weche ng'eny. Sani ji nigi weche mang'eny ahinya mopong'o wigi. Machielo mabende adwaro mondo watwage kaendi en weche go mag obila. Obila tiyo gi teko ma okadho kare. Mano mabende girocho godo ratiro mar oganda. To molo ahinya kinde gi mag Covid-19. E kinde mag midhusi nyawuoro gi momiyo gik moko timre machach. Obila be sani koro wuok moro nyoka ka ng'ato modiyo gi chonge Amerika koni. Modiyo George Floyd motho. Kabisa. Modi. Amin. Okawo chonge mokete ng'ut nyawadgi ka diel kama endi dakika 8 motho. To ma dhano wadu moko kata dhianga ok en kata mana diel midiyo kamani. Kendo godiechieng ka ji neno kendo ji make gi tipo to moro amora mano gima ber matimore. Adwaro mondo akelwe wach mar obila tiyo gi teko mokadho kare kuom oganda magwa. Ing'e ni chon ne wacho ga ni obila en ng'ano makeno ni tiyo kuom nage ng'weji kechorwako crown. To obila gi eki dhi nyime gi nyaka sani e kinde mag Covid gi eki gima kama bende oyude kituo cha sheria kama utiye. Ripode mabiro machal ni ano yuda e saa kafyu to roba nyamina nega ng'ato to polisi to robada kia polisi okawo timanadi ma bende gima winjo obila gi eki onyalo timo gi nadi. To samuduoko mano endo wuod seme mede bende gi wach mon to bende nitiere chik ma bende in kaka ja Kenya, in kaka raia, in kaka oganda ma pinyni ma bende chulo osuru mare be nitie chik ma bende koro odokni masiri mondo mi obila kik roch ratich.
nikech obila bende marito chik, law and order. Koro gigi onywandre kaendi lere. Mokwongo an man kani juma moro moncho kalo cha nago ne osiepna nieri si koyuda ka aketa buog rombe aketa buog rombe to no omak ng'ama ning'eya tapom na ka bendo maka to ni ga buog rombe koso ne an ga buog rombe kendo ne ni e uma kama to nikech nasebedo ka winjoga ne obila timo timbego e ofiswa kae cha nikech watiyo go obila machiegni kabisa watiyo kodgi machiegni kabisa maseche mang'eny wadhiga station mag gego watiyo kodgi kwaluwo jok mako kata joma chal nade. Koro chieng'no to nadwa kane gimaka nokadwa nyisogi ni an ng'ama nade nikech joma nomakago ok nong'eyo. Ayie madhi nyaka kama ne otera. Kana achopo kanyo to kachako penjo kore ka gichako tang' ni ng'ani kara chal ni to ng'e gima ne dhi. Ma onge gima ne gindikona magiweya. Ma OCS mane ni kanyo no emoluonga gi nyinga mokona ni bwana bia ne ka to odwa bedo kod ofis wawuo. Koro gikone ne gimoro bire pacha mawacho ni kara kama kaka obila gi samwa wuega ni kama kaka gitimo. Ke joma na ayudo kucho mokwongo kabisa iwacho ni ji onego bed thuolo maber mondo mi kik yud tuo. Kaka koro wabet ni. Kaka wabet samwa wuega. Mano mokwongo. Sama ne an kanyo no nayudo kama wabed kamine no wabede kani mesani. Nitie ji 15 ama 20. Kwana ni ji 15 e mesa. Iparo ni jogo bet nang. Tiende ni gibet magidiyore. Ginyorre. Mar ariyo ka abuog rombe go mokwongo koro girwako gi koro. Kisechopo kae to koro ionge gi time mar rwako nikech iroki bende. Abuog rombe go rwake sel. Ng'ama madwa mi thuolo mar rwake no koro kata samwa wuen. DSL sani mwa wuen. Weya maro ka buog rombe. Nyoro nya golo ng'ato industrial area e jela nyoro. Ka onge ga buog rombe. Koro wayudo ni gigi gin gik masani koro obila kawo go thuolo mar yudo omenda moko matindo tindo. To omenda gi giyudo gi kum sana yawuoyi matindo. Kijande rowere Ji kaka wan makoro komagi bet ber gi kong'iyo wang'i to ng'ani samoro bro penjo matek. To yawuoyi matindo gi ma wuotho samoro baba gi ore kata duka samoro timo ang'o. Iparo ni chike mage masani koro oganda nyalo tiyo godo kaka koro an kata in. Bende chik mabende osira makata kapono koro obila makana buog rombe na nenda an kenda kama koro ane dala na kama da obila biro makaga buog rombe na onge godo. Bende nitiere chik ma an awuon kaka koro ng'amo maki. Nitie chik manyalo sira manyalo bende gaya kata gayo joka mondo mi kik donj kuoma kaka oganda. Nikech chike ka nitiere kara ji kiagi. Penjo maber ma konyo ogandawa. Ing'e ni tabu ma wan go maduong' en ni wan gi chike to ji okolony gi chike ma wan go. To obila onge kod chik ma obila mondo biro go ka in e puodho ka ipuro e kendi to biro maki ni onge gi abuog rombe. No waluongo ni face mask gi dho ngere. Ma gitimo nikech koro samoro gidwaro omenda. Mitbilie moro matin kaka ging'iyo goni mondo gikonyre go yore gima ging'eyo kendi. To gima polis onego bed ni timo. Polis onego bed ni konyo raia mondo onyisi niya onego bed ni ibedo kod face mask, irwak face mask nikech gino konyo ngimani in iwuon, ok kony ngima ng'at machielo, okonyo ngimani in iwuon. To polise gin owetewa, gin nyiminewa, gin wegewa, gin megewa, but kochopo kinde ma wan gi tuo mar midhusi ma owuok piny ma wawachoni wasebedo ka chandruok nitie maduong' ahinya e kinde jowa to kod jomonego bed ni ritowa ma waluongo ni polisi. Nitie polise mabeyo to nitie moko ma bende maricho. Kaka Joluo wacho ni tong' ka in go to samoro nitie moko maricho
mofuwe ei moko. Koro mago gin gik mantie kendo matimore. Koro omiyo gik moko aina gi sama timore to kituo cha sheria osebedo ka konyo ei gik aina gi. Nitie namba ma kituo tiyogo ma en 0707073 ma en mana mi ore message kende makin oro message koponi ote machiek ya koponi police oyudi momaki e yo moro machalo kamano tidia dia mano idia ei sime matinde wan go mag lwedo onge omenda ming'adi kise oro mano to wakili okil kamaloka mosiko ka somo messages go kao atua mapiyo piyo to be oduoki mana gi kanyo koro in woni nyalo yudo kaka inyalo konyori ka ine lwedi lo maki kata kaka koro ne owacho ga ni gik mo maki go no bilo ko maki onego be no wacho ni gimo maki chik masani ma wan godo masani ma Kenya gi onego be no bila wacho ni maber ni uda sawa amaki nikech ayudo kitimo mage to ko maki modhi kodi kucha koki kelo koko mang'eny to udhi adhiya maber to kuchopo kacha to nego be ni o introduce e book margi mantie kacha to kose timo nonro mare maber kapok seche 24 ochopo onego be ni oteri ang'on oteri e doho to yudo ko bilawa makagi mokwongo idhi kae chande mokwongo ok odwa kata ni mondo ipenje to imaka nang'o mar ariyo kuchopo kacha chande karatas emo kao kama to ndike nyingu kodi luongo kachiel achiel in gadi mama no kore taro mar chik mano obilo ne ido ka luwo bang Ezekiel adhi manye na winjo ni Ezekiel no make ni police station kadhi penje bugi maduong' cha Ezekiel onge kuro anyalo manyo dichieng' mzima to ene anatie kanyo nikech nyinge ok ondike bugo onge wache nikech saa koro mai wang' iparo ni bet ni chan kuonde ma jodak kuonde dak mongore chan bedo ni luti ni nono ma bengi manyalo miyo bila bende koro chai samoro biro to maki ama kanyora iki samoro kinyo joma mako mang'eny ahinya joma nigi pesa ok maki joma mako gin joma onge gimoro nae kwacho ni gidwaro gimoro tino kuomi kionge gimoro tino dong koro inose mna maki nikech ionge pesa ngama nigi pesa bro nyiewo mano yore to wuok mano bedo ng'ama timre mago timore to koro samo duoko mano endo nikech watieko duoke uru mano endo gi tich mar IPOA ai nyonda na tokoro ni kituo cha sheria konyo na diweche machalo kamano IPOA tije nang'o mondo be jopiny gi kionge wach nenda achiel kachiel nikech IPOA no bende ji samoro winje ka wacho wuok ni bila moro no ne kogo ng'ato gi magina kano chielo ng'ato gi magina motho go ni IPOA kore kuwo IPOA ni be jokong'e ni to tije malong'o en ang'o omiyo thuolo ni en mari Ezekiel e thuolo machuka inya daka achiel kena ni rew gi nadi mondo mi watieki IPOA tiyo ka ng'iyo weche mag ketho ratiro mag wananchi mag oganda ma owach ni police ma labda wuok station machielo oketho koro mani tich ma IPOA luwo mondo gilu wachno mondo giyud adiera manitie matini koro en koro tiyo kaka koro nyapara mar police mano e tich mane tije IPOA koro yes mano ber koro wang'e ni kawuono IPOA en nyapara mar obila yes muong'e ni obila ni otiyo ji maber koso tiji maber mane tich mano ber internal police unit koro sama idhi report ka IPOA kituo ing'ed kituo koro tiji kituo en ni giluwo IPOA gipenje ni to gini manotimore kamani timo nonro maru ma uchopo kode ka to en atua mane ma usekao ne jalno manoyud kotimo timo ketho mani tich ma kituo tiyo koro mondo hakikisha ni obila motimo ketho okao ne atua mowinjore omiyo koro usingo ka en ni kituo cha sheria konyo oganda sama neno karatichi obila okao morocho inyalo chopo e kituo cha sheria tiyudo kony midwaro no kaka chik dware jadongo sawo kitieko nitie wach manyien ka indi mare haki
wachiane kanyakla gi namba mowach ka endi mondo mi obed ma ayanga ne ji ni nembnigi to gi haki niendi en ang'o motimo nikech ang'e ni koro thuolo oserumo marwa ahinya in mana gi boda dakika achiel anyalo wacho gima anyalo wacho wach mar haki en kama yudore ni wan kaka watiyo kuonde ma watiye otiyo Kamkunji Justice Center. Kamkunji Justice Center. An atiyo Korogocho Community Justice Center. Manitie bwo kituo cha sheria. Cases mabiro irwa samoro ng'eny. Gibedo mang'eny ma seche moko ok wanyal chope te mwatiek dechia. Koro gik seche moko ma chuno ni nyaka koro wayud backup. Yani wayud kaka wanyalo konyo cases go mondo rum. Kanye mane wabet piny kod kituo cha sheria mwayudo ni namba manyalo konyowa mondo mi samoro kata en wach ni koro gimoro timore kata ngeso kata Jumapil. Samoro ka ok in kata e position mar konyo ng'ano. Mane wayude ni wanyalo tiyo kod online reporting system mondo mi jowa ma jo piny ma ok nyal yudo wakili kata ma ok nyal yudo okil e yo mayot to bende ok nyal yudo yo minyalo konygi go mapiyo piyo. Nyalo chopo godo, ginyalo golo godo duondgi mondo duondgi no owinjre ka kituo cha sheria. Kech kituo koseyudo duondgi to biro kawo thuolo matimo nonro kaka ni winjo wacho no kendo biro ringo piyo piyo mondo konygi. To namba no gen man. Koro namba no mane ma wan godo sani mwatiyo godo en 0 7 0 7 3 iluongo ni haki. To namba ni iluongo ni haki to kidwa tiyo kod namba ni kamoro amora ma intiere ibro ndiko ote machuok. Tiwacho kama intie ok igo sim. Indiko ote machuok tiore namba ni tiwacho kama intie to piny ne kanyi wacho gima chandi no. Shida machandi mo midwa mondo gikonyi no. Emi wacho kanyo to bang' seche 24 ibro yudo duoko. Aidha gibro konyi kanyo ama gibro timo nang'ono gibro nyisi ni dhie Justice Center man machiegni mondo dhi yud weche mang'eny nonro mang'eny e yor case ni ne. Namba ni osekonyo ji mang'eny kendo pod omedo konyo ji mang'eny. Koro wahero ga tiyo kode nikech omiyo tich bedo nwa mayot wan bende. To japiny bende yudo yo mayot mar konyruok mapiyo piyo. Kata Kisumu wan gi center ma Justice Center pod en dala mar Awasi kachacha. Koro jo adwa mani yor kochacha nyalo chopo kanyo mondo giyud konyruok. To Nick bende kamedo matin namba ni adwa mondo ang'adi. Idwa ng'ada. To thuolo nitiere amimna nus dakika. Nus dakika en namba ni tiyo e pinyo mar Kenya ni to ema adwa temo. Kamoro amora ma ng'ato kamoro amora ka dibed mana Mombasa kata ke jomoko kioro ote machuok. Jomoko nyalo paro ni kako ran mar Sabit to otimna oroch raticha. Dan Kisumu dina ore kata dina Nairobi. En Kenya mzima. Moro machielo en 0 0 0 7 2 7 7 7 3 9 1. Mano inyalo goyo. Mano inyalo goyo. Maga paro ni gibro ringo piny kanyo endo mar wang' jowi kanyo ibro neno nembni go kachiel mar mondo ming'e gima bed ni itimo. Ne anetwork ka endi ma oyiedhi kod jogi kima e kituo cha sheria achiel kachiel ka gipimonwa kaka inyalo ka okange go eko mag konyruok samora mora ma ratichi obedo ni orochi e migawo mora mora obed ni mago eko mag ot obed ni mago mag obila gi yore gi tete. Ma en mana kidenye mokwongo ma chenro ni endi. Juma manyien obedo kendo kod chenro ni kama bende wabro ng'iyo weche eko mag ratiro mar dak e ute, ratiro mar ng'ano mantiere kod ot gi ng'ano mabende ode ng'ato odakie. Matini kor mano en tenant, landlord kata housing. Haya machielo biro bedo ni mago iko ma gin ratiro mag jogo kuma kuonde mag tich en ang'o matimore. Ma en gima ok nyal bayi e chenro ni endi juma manyien sama chalo kama endi an mana kelo chenro ni endi nyinga en Nick Okello ko kamano endo adokero kamana nyene joma wendo mane nitiere ka endi ka anti Ezekiel ka endi kuwuok Kamkunji Justice Center to wantiere ka endi kod Wuodo Sawa ma bende wuok Korogocho Justice Center ko kamano Mudhiamba Sawa ka wuok Justice Center mano endo makorogocho magitegi njogo eko maka itudri godo ting'eni ratichi e sama moro amora moroche tinyalo yudo konyruok e saya.
ne jogo te mane omiyo chenro ni obedo ni nitiere kare, to molo ahinya mano endo jatelo ma chenro ni endi e gwenge go kituo cha sheria mano endo en nyadendi Valerie Abondo Ang'awa. Wadoko ne erokamano ahinya kuom miyo weche gi kibedo kuma gichope ni endi, omiyo kamoro amora ma intiere Valerie bende wagoni erokamano kod kituo cha sheria kamoro amora ma untiere, erokamano kuom tich maber musebedo ka utimo e konyo oganda. Juma manyien wadhi nyime gi chenro ni endi, kik mondo ibed mabor, weche mag tich, labor to gi weche go mag dak, housing nitiere mna kaendi. Nyako choko rom kendo, erokamano masani.